Jotelo mag din mar Islam koro kwayo jotelo ma pacho ka mondo koro owere gi weche siasa kendo otine jopiny. Gimedo ni jokenya oketo genogi kuom jotelo mane giyiero mondo ochopnegi singo mane gimiyogi ndalo kampen. Jotelogo kwayo jood bura mondo okony jatend piny e tiyo ne jokenya mana kaka ne giketo maino e thicho oko jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Gikwayo bende jalup jatend piny Kithure Kindiki mondo okony jatend piny e chopo singo mane omiyo jokenya. Gidhi nyime ka giwacho ni tich maber ne jopiny nyalore mana ka jatend piny gi jalupne, jotend migepe kod jood bura oketo winjruok makare e kindgi. Walitumia nafasi yao mpaka masaa 6 ya usiku kujadili kumng'oa Bwana Gachagua kwa sababu alikuwa hawajibiki, na sasa wamepata anayewajibika wamsaidie kupitisha miswada bungeni, miswada ile ambayo kwamba itakuwa ni manufaa kwa Wakenya kama walivyotumia wakati wao mpaka Ijumaa kwenda bungeni na matatizo ya Kenya hayo tumesikia ya SHA na mengine mengineo, watumie wakati wao mwingi kwa kumsaidia Wanjiku. Tuache yale mambo ambayo wanaita kwa kizungu witch hunting, kutafutiana makosa ya kwamba kwa sababu fulani alikuwa anampenda fulani, sasa tuangalie makosa ya huyu na sisi tumtoe. Kama ilivyokuwa kwamba yule alikuwa ni wetu, sasa na sisi tumtafute makosa kwa huyu ambaye ni wao. Tunaomba sisi Wakenya ndio tunaumia, kwa sababu fahali wanapogongana nyasi ndio huumia, na nyasi ni sisi wananchi. Tunaomba tunapofanya, inapoingia wakati wa kampeni, tunafanya watu wanakimbia juu chini juu chini mpaka tunapiga kura, tunapanga line, tunanyeshewa, tunachomwa na jua. Baada ya kuleta viongozi tena tunaanza kukimbizana barabarani, wale viongozi tena kuanza kuchaguana tena kila wakati. Hapana, tunaomba miaka iliyopo mbele yetu ni kidogo na mahitaji yetu sisi ni mengi.